Seneta Nandi owacho ni onego maki kendo twe jogo duto mabende tudo gi nek mag kweth moko mag ojende mag Gen Z e kinde mane ging'anyo e paro mar chik mar omenda ma higa mokalo, kaka ne od fwambo mar BBC ne ogolo report kata documentary margi kata sigana margi mane gitiso ni Blood Parliament Article. Kane oloso gi jofwambo e boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu, jatelono ne owacho ni en adier ni nek makamago ne otimore kendo okang' mar chik ibiro kaw ne ng'ata mane mabende biro yudi kod ketho mar kawo ngima kata nego rowerego. Let us not be overreactive in Blood in Parliament documentary. Let us receive the briefing that all these issues, people have been arrested, they have been prosecuted. Because the post-mortem report is there, Kenyans who have been killed are known. We should just arrest and prosecute it, even if it involves the police officers or even criminal gangs that kill Kenyans on the GNC protest. But by the way, the reality is that it happened. There is nothing much we can do about it. The reality also is we must prosecute the perpetrators who kill innocent Kenyans. The reality also is any person who violated the law must be prosecuted. But I want to appeal that the issue of removing license of BBC is an extreme one. I wouldn't support that. Will threaten and endanger the media freedom in this country and the media freedom across the country. Let also BBC just get the side of the government on how the progress of prosecution and investigations have gone. Kalure kod wechego mag ng'anyo bende en ni do mamalo bende koro golo chik ni kum mane oketi mar tamo oganda e pacho kae kata jopiny e pacho kae mondo kik ng'anya e chuny boma ma Nairobi en mano ma en ataro mar chik. Do wacho ni en ratiro mar ng'ato ka ng'ato e pacho kae mar mondo ong'any kaponi nitiere wach ma bende gidwaro ni mondo gikwedi kata gidwaro seyo sirikal e wach mora mora. Mano mabiro kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar